Erokamano nyakwara Ramogi kuom keto RAMOGITV odhiambo makawuono e odiechieng' mar 29 dwe mar achiel 2023. Parima en giko dira mogik e dwe mar achiel mar higani. Seche mwachako weche manyien wan gi mathoth moiko ne odhiambo makawuono nyakwara Ramogi motenre gi weche mag siasa kaachiel kod weche mamoko mag dongruok e pacho ka. Alwora mari kamoro amora ma intie bed kodwa chakruok nyaka giko mokwongo thuond weche. Wakakuja tena wakafanya ukarabati sijui gani, wakapata nusu mkate. Hii hawapati. Tuko na thibitisho ya kwamba hakushinda, alishindwa. Tenre uruoga Azimio la Umoja dwaro ni tim nonro matut ewi duoko mar yiero mokalo ka jota sirkal to medo kwedo weche mag Azimio. An aonge ikruok moro malong' ahinya. Buge matemo na nyiew to ba nyiew nus nikech aonge pesa madanyiew kata buge go full te. Somo mar sekondar madundo chakore ayanga kiny ka ywak to pod nitie ni jonyuol donje ofukegi mar neno ni nyithindgi odonje sikul. Adong maber to namoro mondo mi atiek skul. To kodo pong tuma nogoya ema nobedo na shida. Lek nato nagombo mondo mi abed engineer. Nikech jopuonje ne paka ni na bere physics. E report makende kawuono, warango sigand rawera ma tuo ndulme ne ogol e skul to sani loso doli kaka yor yudo yuto. Inyalo tuduri kodwa e nambari 36000 mano namba maro mar ote machoki weche manyien mag ratil odhiambo makawuono. Parne tielo mokwongo en weche manyien. Bende nyalo luwa kokalo e Facebook mar RAMOGITV, RAMOGITV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle marwa en @RAMOGITV.ke. Bende nyalo luwo weche kokalo e Twitter handle mara an awuon @GeorgeBati_. Jaloko marwa iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati machiegni. Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga koro dwaro ni jotim nonro e rang'iny mar piny ngima ore pacho ka mondo bi onon matut ewi kaka yiero mokalo ne otimore kendo giket ler e mbui kod masinde manotigodo gi IEBC. Raila manobago romo mar siasa e lap ma Jakaranda kawuono bende koro buogo nyanyo e lela mane en jakom machon mar IEBC Wafula Chebukati, Komishona Boya Molu gi Abdi Gulie ma owacho ni ne odhi e ode mar mondo chutne gi mit belie mondo eka gilok chal mar duoko mar yiero mokalo. Nyakwara Ramogi magi gin weche ma bende wamedo loso ni mondo wadhi godo nyime mana bang' thuolo ma biro mbele. Kaka wadhi nyime kendo wang'iyo mago motenre kod mag siasa makamago nyakwara Ramogi to wadhi ane ma bende wach kod jatend piny Kenya William Ruto. Jatend piny Kenya William Ruto bende nolose gwenge mag Narok kama ne orome kendo time alam mar duoko erokamano e kinde no. Jatend piny Kenya William Ruto owacho ni okobichiko ite ne jatend kweth ma kwedo telo mare Raila Odinga ni mondo mi omone tayo chenro mage mag piny owacho. Ruto oloso e romo mar lamo e kaunti mar Narok kendo wacho ni kweth mar Azimio la Umoja chal mani kod dwaro moko maling'ling mag rocho chenro mag piny owacho mare. E kinde alam mar duoko erokamano manobagi e kaunti mar Narok, siasa ne ochuchieng'. Ka jatend piny William Ruto medo keto chung' mare ni ngang' onge thuolo mar mosruok gogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kendo ni onge lemo ma inyalo podne piny owacho masani. Walizoea wakafanya ukarabati sijui nini, wakapata cooperation. Wakakuja tena wakafanya ukarabati sijui gani, wakapata nusu mkate. Wakakuja wakakoroga na ukora, wakapata handshake. Hii hawapati. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua osemo jatend piny William Ruto mondo kik donje winjruok moro amora gi Raila Odinga ka ojiwo kweth mar Azimio mondo chomre tir gi tijgi mar nyiso piny owacho kuonde mag dhie marach. Sasa ati anataka ati tuongee ati atafutiwe bahari. Sasa atatafutiwa wapi na hii kazi yote tumempatia nyinyi watu ya Narok? Akae huko afanye kazi ya oversight. Atukosoe pahali atuende vizuri. Lakini mambo ya handshake rais usikubali. Komedo keto singo mare wuowi oganda jo Kenya. Jatend piny William Ruto luwo ne oikore mar chwalo dongruok ne jo Kenya duto kendo ni okobiloko ng'e kata ne jogo mane okogone ombulu e kinde yiero mokalo. Hakuna mwananchi wa Kenya wa upinzani. Kila mwananchi wa Kenya ni Mkenya kamili na serikali ya Kenya itatumikia Wakenya wote bila ya kuwabagua ama kuwagawanya.
na hakuna Mkenya alifanya makosa kupiga kura upande alipiga kura. Jatend piny bendo nyiero joma wacho ni piny owacho mare osechako kawo hola kowuok e pinje maoko. Ka okoni e kinde manodonjo telo ne ogolo chik mondo duok piny hola gi siling bilion 300 kowuok siling bilion 900, ka wacho ni obiro neno ni omenda ma Kenya holo biro dok piny higa ka higa. Wengine wanajaribu kusema serikali yetu imekopa. Mimi nataka niwaambie, ile budget tulikuwa naye, kulikuwa na pesa ya kukopwa karibu shilingi bilioni 900. Wakati nimefika nikawaambia hatuwezi kukopa bilioni 900. Tupunguze bilioni 300, tuondoe, tukope hii bilioni 600 mwaka huu. Mwaka ujao tutapunguza, mwaka huo mwingine tutapunguza, mpaka tutafika mahali ambapo budget yetu itakuwa inaendeshwa kwa pesa ya ushuru wa Kenya. Kineno gavana mar kaunti ma Kajiado Joseph Olelenku oyango ni kaka oganda jo-Masai gibiro tiyo kod piny owacho mamalo mar neno ni oyudi yore mag rakruok kod achiedh nade ma omako oganda gi thuloni. And we commit your excellency as the man nation kwamba tutaungana na Wakenya wenzetu, tutaungana na serikali yako, kwa pamoja tutafute suluhu za shida zinazokumba taifa letu. Kaka jatend piny medo keto singo mar Uganda jo Kenya, geno mar jopiny en ni piny owacho ok bi ng'wonyo lwetgi e chwalo dongruok ne ogendni duto maturka. Kapod wan mane mago motende gi weche mag yiero ma higa mokalo kod gigo ma iwacho gi sani en ni bad migawo mar okwach kich oyango ni dwaro nitie mondo chak nonro e wi ripode moko ma osegol gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya ni loch margi nomagi kokalo e kuo mar ombulu. E oboke ma ogol gi jatend okwach kich, obila go dwa nono adieri e wi wechego ma iyango ni ne ogol kod jakanyo moro mar IEBC. Kaka jafombo marwa Walter Nyambaga lero, kweth mar Azimio la Umoja One Kenya to nyiero kang' mar nonro ma idwa tim gi obila ma Kenya. Ogai mar okwach kich Amin Mohamed oyango ni bad migawo mar okwach kich koro chako timo nonro ne weche manyiedhore ka wuok e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance moketo ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ne oyombe yiero mokalo. Amin koni gi fara dieri motudre kod wach jago oporo ma Azimio wacho ni omiyo gi kwan moketo Odinga ne IBC ogwenyo duoko mage. Barua mar DCI olero ni giseyudo ng'ur kaluwore kod duoko moko malore mbui mawachore ni duoko mar adier mag IBC mag yiero maduong' manotim tarik 9 dwe mar 8 higa mokalo. DCI koni gimenyo adieri wi oboke ma Azimio la Umoja ne oyudo kowuok kuom jago oporo e kendo girango matut adieri mantiere form 34B manie mbui to kod mano mar IBC. DCI bende koni gimanyo mathoth motudre kod jago oporo ka gisekone IBC mondo tero tese mane gilando godo duoko yiero maduong' e log tich mar DCI. Kata kamano kweth mar Azimio katimo romo mare alap ma Jakaranda owuok tung' mosuo kod bad migawo mar okwach kich ma wacho ni oketi kod jatend piny William Ruto e kendo nyalo timo ne nondo monindo nyakunchiel. Nimeona yule anaitwa DCI anasema nataka kufanya uchunguzi. Bwana DCI, wewe ni mwajiri ya Bwana Ruto, huwezi kufanya uchaguzi. Wewe unafanya nani uchaguzi ya nini? Wewe ni pagasi ya Ruto. Fomb kichoko ni bankolo kendo nyenye diri makende okang' motegni biro kawne jok makeyo weche mag miriambo to kod mago maketo weche go mbui ahinya to weche mapoko yangi. DCI koni ketho makamago ywayo fwai maromo milion 5 to kata tweche jela manyalo romo thuolo mar higni 2 nyaka 10 to kata mana nywando kumgo duto kanyakla. Jaod bura ma Embakasi Babu Owino bende okoni okwach kich dwaro dhoge e wi tho mar apisa mar IBC kata returning officer ma Embakasi mane oyud kowito ngimane. Saizi mnasema ya kwamba mnataka DCI afanye investigation ya uchaguzi. Huyo DCI si Ruto ndiye alimweka hapo? Kwa hivyo you can never give a hyena a proposal on how to write, on how to keep the goats. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kowere kod motende gi weche mag siasa wadonjane e mag somo. En odiechieng' mogik nyako Ramogi motelo ne odiechieng' makiny ma jopuonjre mag grade mar 7 donjo e kuonde mag somo mag junior secondary. Nyaka sani moko kuom jonyuol to pod nie mudho kendo rito nyaka odiechieng' onogo makiny mondo ging'e ni to en yo mane ma gidhi luwo. Moko kuom gi bende kata moko kuom tend sikunde dwaro ni mondo chulgi omenda mag somo, wach ma yande osego marufuku gi migawo mar somo. Judith Omondi
Miwa ler mar wachni. Ndalo rumo kendo wuok tich ochopo. Wuok tich mar tarik 30 ma jopuonjre mag grade mar 7 chako e somo ayanga. Somo mar junior secondary. Lokruoge mathoth ne osetim kod migawo mar somo mondo mi jopuonjre gi bed kod mijing'o ni adier giriwore kod junior secondary. Lokruoge gi oriwo koda ka loko uniform manyaka sani koro kelo liet mathoth e kind jonyuol. Moko kuom jonyuol ywak ni tend skundegi chuno gi kod kao uniform e school magikoni nengo gini malo kendo heogi. Mara unapata mzazi unaambiwa ende ununue uniform kwa shule na ukienda pale unapata price iko very juu. Mimi nifu naweza shona yangu binafsi kama nifu najua kushona ama najua mtu ambaye kunishonea, lakini unapata sasa lazimishwa uende kwa shule ulipe hiyo pesa kwa shule ambapo upate uniform. Mimi na wangewacha tu nafasi, mimi kama mzazi naweza tafuta tu fundi mahali popote, naweza shona hiyo uniform ama naweza nunua mahali popote ambapo naweza. Nyaka sani bende koro malingling wuok ni tend skunde moko segolo report mar omenda mar somo ma winjo jonyuol chul na nyithindgi. Omenda mamoko dhi nyaka 20,000 gi wiye tamachiel. Kolo ma gichiwo ne tin sana. An nyoro koka nayudo barua, nyathina dhi join junior secondary. School fee mane ondiknwa nwadhi chulo $15,000. An kaka aonge ikruok moro malong' ahinya. Tafadhali walimu wasikize serikali, vile serikali ilivyosema ikuwe tu hivyo. Sababu saizi maisha imekuwa ngumu. Mshahara ile ambayo unalipa kazini haijaongezewa. Na unaona ananigi nyathi madonjo CBC to sani gi kaka an aonge ikruok moro amora. Buge matemo na ng'iew to ba ng'iew nus nikech aonge pesa madang'iew kata buge go full te. Japuonj dwaro ng'iew books, exercise books karibu 22 pieces mag 100. Jatend migawo mar somo kata kamano ne okumo juogo jonyuol omenda mar somo kaluwore ni piny owacho ne osingo chwalo $15,000 ne nyathi ka nyathi mar junior secondary. The government will spend Kenya shillings 9.6 billion for the runners in a junior secondary school this current year. It therefore means that no school should charge any fees for grade 7 runners unless such schools are putting wings. Penjo en ni omenda ma jopuonj madongo gi dwaro en marang'o. Kata mana gi seche ma odong'gi, moko kuom jonyuol e pacho ka pod ok ong'eyo gimoro amora ma winjo gi tim. Girito dhi winjo kod itgi odiochieng' makiny. Mambo na vitabu na vitu vingine hatujajua. Tunatarajia kutufike kesho shule ndio tujue wanatupanga aje kulingana na vinyo wametuambia. Magi gin mana moko kuom ng'ur makoro wuok mana seche to jopuonjre gi donjo e skul. Bende twak marwa kod jakom mar riwruok mar jopuonj madongo mag skunde primar e yor ong'we yamo, jopuonje madhi puonjo nyithindogi poko chwale kuonde somo ka gin be girito ni poni gini donjo odiochieng' makiny. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi na singoni ni waluo ma otenre gi weche mag siasa ipacho ka koro wang'eyo wach mar romo mane obagi kawuono mabindo tele gi jatendo Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga e alap ma Jacaranda bure Nairobi. Ogai mar Azimio la Umoja wan Kenya Raila Odinga koro dwaro ni jotim nonro e rang'iny mar piny ngima ore pacho ka mondo bionon matut ewi kaka yiero mokalo notimore kendo giket ler mbui kod masinde mane otigodo gi IEBC. Raila mane obago romo mar siasa lap ma Jacaranda kawuono bende koro bwogo mar nyanyo e lela mane en jakom mar IEBC Wafula Chebukati, Commissioner Boya Molu gi Abdi Gulie ma wacho ni nodhi nyake ode mar mondo chutnegi mit bilie mondo eka gilok chal mar duoko mar yiero mokalo. Jafumbo marwa Eriko Wenga miyo waler mar wachni. Kweth mar Azimio nochako odiochieng' margi e Karalam ma JTM e kadak madon home mano e kachung'odoro mag Embakasi East. Bang'e ne gimolo nyaka e lap ma Jacaranda romo bende ne en margi mar ariyo jumani e buore Nairobi ka. Injinia Daktari Odinga e telo mare mokwongo tok ywaruok ewi duoko mar yiero ma higa mokalo nobwogo chiwe lela picha ma itudo godo Chebukati gi lange adek ma owacho ne odhi lime kinde yiero mondo giwinjire ewi duoko. Bwana Chebukati anasema ati kuna watu walikuwa wanataka kuonga nataka niwaulize hao mlienda kwa jumba ya baba kufanya nini? Polisi baba walikuja kwangu kufanya nini? Waliniomba nini? Uliomba nini?
Unajua kama mimi niko na picha yao. Halo, bwana Chebukati na bwana Gulie na bwana Baru. Unajua kama bwana Tuju vile ako na runinga, ako na filamu. Si wakati mnaenda kwa nyumba yake anaweza kutoa na atatoa. Hata tusikue siku nyingine mbili. Hiyo ufisadi yote, hiyo video yote ya Chebukati tutoe hapa. Mambo ya wizi ya kura tuchaona, vile kura ilibiwa kila pahali na tuko na baba. Odinga nosemo mokalo Chebukati boya mulu gi Abdi Gulie mabende ne ochung' gi jatend piny William Ruto e yiero mokalo kowacho ni apisasgo okoromo bedo e apis makamano. Juzi mliona ati wameweka hapo sasa ati tribunal ya kushtaki Cherera na wale wenzake. Mama Arin Masite amesema ataenda. Nataka nitoboe. Bwana Mcholule na bwana Chebukati ni manyumba. Yaani mabibi yao ni dada. Na bibi Wetangula vile natoka hapo. Wetangula, Chebukati na Mchelule are brothers-in-law. Manaka jotelo mamoko mag Azimio giramo ni onge dok chien to mita gibigi yudra tichgi. Nobody will steal our destination. Mungu akisema ndio, shetani hawezi kusema la. Kwa hivyo, we will insist on high discipline going forward in accordance with Constitution 2010 ambayo inapeana uhuru wa Wakenya kuungana pamoja kufanya peaceful demonstration, peaceful protest mpaka haki ifanyike. Tangu watangaze matokeo ya badia, hawajatumia katiba ya Kenya. Kenya inaendeshwa kinyume cha katiba. Na ndio unaona wizi umeongezeka, na pia ameteua watu ambaye wamekataliwa na katiba. Nataka muelewe ya kwamba baba hataki nini? Handshake. Wagapi wanasema hataki handshake? Wagapi wanasema hataki handshake? Kwa sababu baba hana maana ya handshake na watu ambao ni clueless, watu ambao hawana mpango, planness. Kwethno koro oriedo romo magala moro e pachoka mar sundo sirikal mar UDA ok apis ka Jumapil mabiro romo maduong' ochome kadak ma Kibra. Today we ask Kenyans to totally reject all these policies and demand that UDA resigns immediately from office. Sisi tunakataa mambo ya bottom up, sawa. Ndio sababu tunataka kusema we want to say no to Ruto on bottom up. Tuko pamoja. On Sunday tutakuwa na rally pale Kibera. Tukitoka Kibera tunaenda kule Machakos. Tukitoka kule Machakos tutatembea nchi nzima. Kisha tukuje tumalizie hapa Nairobi. Romogo bende no yuore gi jood bura mathoth ma otende gi Azimio ka giwacho ni ok gibi mindni kendo gibiro chung' motegno e tok Odinga nyaka giko. Wangapi wamekubaliana na yale baba amesema? Baba, any government that cannot feed its people has no business being in office. Watu wetu wako na njaa ama nyume ziba. Koro liet ma siasa chal kama bro tedre e thuru ka kinde mabiro mano kanore kod okang' ma riwruok mar Azimio la Umoja chano kao kinde mabiro mar rakre kod piny owacho mar Kenya Kwanza motelie kod migosi Ruto. Odinga gilange oramo ni ok gibi dok chien mano ni giketo piny owacho e yo ahinya to kalore kod yiero ma higa mokalo. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Gin baka ma pod josiasa goyo kotende kod weche mag yiero mokalo. Nyakoro mogiwere gi mano kendo wadoge ma otendre gi somo. Gavana Mabusia Dr. Paul Otuoma kaluwore gi lwar mar rang'iny mar somo e gwenge makono. Otuoma ma oloso gi jopiny e kanisa mar Alwanya Catholic Church mantiere Matayos okoni piny owacho mare sani oloso aput moro mar nono kaka inyalo res somo e kaunti ma Busia. Oyango ni apudno dhi riwo jokanyo mag sekta mar somo, jotend din, apisas mag sirikal, jopuonj e kind jokanyo mamoko.
Elimu yetu hapa kaunti ya Busia imeenda chini sana, na iko vitu mingi inachangia. Nimeambia county commissioner aambie wale washikadau wa serikali kuu, sisi watu ya county tunataka tuwe na mkutano. Matokeo imetoka both ya primary, ya secondary, na tumeona vile eneo yetu hii imefanya, haijafanya vizuri. Tutaita watu ya kanisa, walimu, parents, wanafunzi, viongozi, sisi wote tutakuja kujadiliana na kujua shida ni hii na kwenda mbele ni hii, na kila mtu afanye kazi yake. Luoro nitie ni kuonde tiegruok mapacho ka ahinya mago mag TVETs ok binyalo romo kwan mag jopuonjre maoyo 500 manotimo penja mar KCSE higa mokalo, to ne ok ochopo greda mar donjo achiel kachiel e mbalariany. Judith Omondi ni kod ler mathoth ewi wachno. Bang' duoko mar penj mar klas 12 ma higa mokalo, sani koro jopuonjre manyo okang' machielo kodok korka medo tiegruok margi e yor somo. Kopogore gi jopuonjre madhi donjo achiel kachiel e mbalariany, thoth jopuonjre manyocha otimo penj nyaka many tiegruok e kuonde tiegruok manidiere ma isomie tije lony mag lwedo kod lony mamoko. Kuonde tiegruok ma otisi ni TVETs. Higa mar 2019, e kwan mar jopuonjre mohewo 600 mane otimo penjgo, 20,482 kende mane odhi e mbalariany. Kwan mane weyo atamalo 72 mar jopuonjre mar manyo kuonde tiegruok mamoko kaka TVETs. Higa mar 2020, jopuonjre mohewo 400 ne oyudo grade mar D+ kadok piny. Higa mar 2021, e kwan mar jopuonjre mohewo 800 mane otimo penjgo, mohewo atamalo 50 bende ne oyudo grade matin ne C+. Duoko mar penj mar higa mar 2022 nyiso ni e kwan mar jopuonjre mohewo 800 mane otimo penj, mane oyudo thuolo e mbalariany gin mana 173,345. Kwan maweyo atamalo 55.8 mar jopuonjrego oko. Kwan ni chal ka gima medore higa ka higa. Bende kuonde tiegruok ma Kenya, ahinya to mago mag TVETs, ni kod thuolo moromo mar rwako jopuonjre ahinya, to e kinde ma migawo mar somo ramo ni jopuonjre duto nyaka dhi nyime kod somo, chik mar 100% transition. Eric Wasonga en japuonj kod jalony mag somo mag TVETs, kendo miyo wa ler mathoth ewi chal mar kidieny ni. Nyithindo motimo penj te king'iyo nyocha gin 1,800 gi wiye. To 1,800 gi wiye gi iyudo ka nyithindo madhi donjo e mbalariany, king'iyo gi nyithindo ma ok nyal donjo e mbalariany, ma ok dhi donjo gin 633 gi wiye. Nyithindo gi ng'eny. Mane momiyo iyudo ka nyaka technical training institutions ma private koro donje, lakini nyithindo go pod ng'eny kaluwore gi the technical and vocational training institutes ma wan ga e Kenya kae, kwan no pod ni malo. Mane momiyo iyudo ka nitie nyithindo moko ma seche moko ok yud ga kama ginyalo donje. Kopogore kod wach mar thuolo, bende yangore ni kuonde tiegruok mag TVETs mag piny owacho onge kod masinde mag tiego tije lwedo. Idhi e polytechnic, iluongo ni polytechnic, onge gi equipment. Nyathi timo mechanics, to onge gi the current engines. Nyathi timo kata mana wiring, kata mana electronics engineering for example, kata ma plumbing. To onge gi resources, okiani piping ni, okiani pipe ni timo nango, titude nango, ma pipe mar pi koso ma pipe mar minyaga, ma konyango. Koro nitiere pogruok e gima timore e kor gweng' gi technical institutions mane e buore. Sometimes the equipment is not used or not used well, and with such large class sizes you just don't get the opportunity to use the equipment adequately. Jopuonjre ma yudo grade mar E gin moko kuom jopuonjre ma ijiwo mondo dhi e TVETs. Bende en adier ni giyudo ngima mar tiyo bang' riwore kod kuonde tiegruok gi, kata bed ni marks gi gin piny. Nyithindo moyudo E gi nyithindo ma osakawga ni gi nyithindo morem. Mana kaka ji wachoga e ndalo machon ni ng'ama noyudo E certificate ne onge. Ni nyathi moyudo E to timo kata mana artisan course. Artisan course mar NEC nigi thuolo mar wuok e artisan kodhi e craft certificate, ma en bo tim diploma, ma chieng' moro achiel odhi otim degree. E kinde ma koro jopuonjre mane otimo penj mar klas 12 manyo kuonde ma degriurego, jonyuol bende ikwayo mondo mi oriw nyithindgi lwedo mondo mi piny Kenya ochop lek mar 100% transition. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ne osingo e kinde golo duoko ni gibiro neno ni japuonjre ka japuonjre oyudo thuolo e kuonde tiegruok duto ma pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV.
Erokamano kuom keto RAMOGITV nyakwa Ramogi thuolo ni endi wadane wakao yweyo marwa mokwongo e weche manyien mag ratil. Aparne ma ratil ma wayudo e giko dira mogik e dwe mar achiel 2023. Thuolo ni bende wang'ie ni to gin ng'a gini ma dirona otegi ka achiel ariyo moko. Morris Dianga Urkam Gundo Republic wacho ni bati aneni malera ahinya RAMOGITV weche azimio mora mang'eny an kod baba nyaka giko. Mano mach mowuok kuom Morris Dianga. Niko Tiel Jamagoto wacho ni an Raila omora kendo omiyo oganda jo Kenya bedo gi geno e thuolo ni mar neno ni sirikal bende oko ling'a ka ging'e ni nitiere jok ma keto gi tesre e weche mag kaka gitiyo. Erokamano nyakwa Ramogi. Yiena mondo mi akaw yweyo mara mokwongo gi kanyo kaponi in gi wach moro amora inyalo ndiko na e nambari 360 kata Facebook page men RAMOGITV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter. Ka waduogo pod wan gi mathoth kik idhi mabor. Jatelo mano biro kae nyoro odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kindo osiepe ariyo. Jitengi neno no kende ok nyal romo wange gi nyaka miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini do ng'at maber kaka bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kindo osiepe ariyo gi. Bedi eno kohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko ibende biwadhi ng'at mabo kendo Pragya ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar kumkum Bagya. Ok anyalo yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum Bagya gi dholuo sani koro e View sasa. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap, unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Pinyo wacho ma Homa Bay County kokalo kuom Honorable Gladys Wanga diher lando ne ng'ata man kod gope mag nyinyo ma ichulo ewi mwandu kod lope ni oruchnegi oko gopegi kod atamalo 100 e kind tarik 30 Januari nyaka tarik 28 Februari. Pinyo wacho ma Homa Bay timo chudo magi e yor lony manyasani. Kuom mano tim chudo mari kokalo M-Pesa paybill number ma en 0434 County name Homa Bay County Revenue Collection. Mondo ing'e chal mar gope mowinjore ichul, lima pisi mar sub county mochung' ne lope gi slip mar bengi mondo mi risit mopuodhi bang' ka itieko chudo mari. Wachuduru e seche mowinjore mondo wakony dongruok mar county marwa. Tulipe ushuru, tujenge Homa Bay. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nono from 10 correct predictions. Cheza sasa na Shabiki Jackpot Mbao. Ni mbao tuiki. Majigni kendo nyakwa Ramogi wadhi nyime gi weche manyien. Obila e gwenge mag Nabaholo e kaunti ma Kakamega omako jago moro majigni 67 ma itudo gi nek mar minode majigni 54. Wera ni ochich kod ne en kod gajruok mar hera gi jirande. Joneno mageni nyithind jagono wacho ni dichuono ne oluwo ndach min ode mayangore ni ne oriko tero wuoche mondo mi twang'ne e od jirandeno. Ne omonjo miyono gi kwer mar pur ka wacho ni nojuko girando ka gidoyo puothera. Komanda mar obila ma Kakamega Joseph Kigen okoni gigeng'o ne achijno ka nonro bende dhi nyime. Sawa. Ugomvi ilikuwa tu mamangu alitoka hapa, alikuwa ameenda kushona viatu. Sasa naye kuna mtu mwenye aliambia baba ya kwamba mama ndio huyo ameenda kwa huyo fundi.
Baba naye kufika tu pale na akaanza kumpiga. Sasa waliniambia ati babako ndiye mwenye amepiga mamako. Vile nilienda kufika kwa mama, nilipata kama mama aongei, asimami, wala hata kukaa. Mienendo ya ndugu yangu hapa na bibi yake haikuwa mbaya. Mimi kama chairman wa ukoo sijawahi shuhudia jambo lolote hapa kati ya ndugu yangu na bibi yake. Ilikuwa tu mshangao kupata ya kwamba ndugu ameua bibi yake. Sasa maombi yangu ni kuomba tu serikali ituletee ulinzi kwa area yetu hii. Serikali iwe chonjo na maneno ya pombe, sababu hii tukio haingekuwa maneno ya pombe lafta, hii kitukio haingetokea. Lakteche mane opara manyime ereso jotuo mane oyudo midhusi mar coronavirus higni 2 mokalo oseyo piny owacho kuom jwang'ogi kendo chungo orak manomigi bang' tiyo matek kendo reso ngima oganda. E twak margi kod jofwamb weche giwacho ni piny owacho ne ok omiyogi kata mana okumba mar thieth kata bed ni ngimagi ne giketi kinda kuru gasumbi. Gikwayo piny owacho mondo omigi kata mana tich kaluwore ni thothgi ne owito tijegi e ute thieth mane oriko gitiye bang' chiwore mar tiyo kod piny owacho e kindeno mar midhusi mar korona. Wawe tich, wabiro savo jo piny kaluwore gi midhiero mane wan go mar COVID. But nwawe tije wa moko kwa biro mondo wa serve jo Kenya kendo wati kendo wa make sure ni COVID oko spread ne dewa ne joma ni dala. But kane contract do rumo no gi consider koro ne giwewa sani ji onge tich waonge tich kaka neno wakani watagore kamano. Koro government no akwayo mondo oti kodwa kendo omedwa kata ka keto kumoro wati mondo wamed savo jo pinywa gi chuny kaka no savo gi chon. Referring back to 2015, there was Ebola, and there is these people who came out to respond to it. Actually, the government responded and absorbed all of them and rewarded them permanent and pensionable jobs. But for this group, all they were to do is just tell us your contracts has just ended. We are not happy, and we are suffering out there. After our contract ended, there was an advert which was put on MOH website of the same job which we were doing, but after a week it was pulled down, and there is nothing has been communicated back since then. Kowere kod mago motimore gwenge ma kono nyakwara Ramogi wadhiane kaunti ma Homa Bay. Jopur mawuok e alwora ma ogere kambi mogo ma Kigoto kwayo piny owacho mar kaunti ma Homa Bay mondo resgi e yore mag pur kaka yo mar neno ni kambino odhi nyime gi tiyo. Jodak go ywak ni akwede ma oseneno e yore mag tayo kambino nyalo thiro chenro mage. Dweche 2 nyaka ne ayanga kambi mogo ma Kigoto e kaunti ma Homa Bay. Jopur manitie alwora ma ogerie kambino koni gin kod midhiero mar pur kaluwore gi nengo mwandu mag pur mani malo ma giwacho ni nyalo nego chuny jopur kendo thiro kambino. Sani wadhi chako pur. Pok waneno gima kaunti osekelonwa e ground gi sani. Ma wanyalo wacho ni koro sani ikruok mar jopur ma Kigoto kata ma Homa Bay kaunti wango waonge go. Tinga biro ka imiyowa gi sani gi pesa man malo. Onengo bed ni kaunti sani no kelonwa tingni ma puro no ata a lower price ne kaka wan jopur, affordable price mo nyalo konyore kaka wan jopur. No nengo bed ni pur sani giseketnwa kamoro mane kodhi no sa e kaunti mosekelnwa kamonge no dhi purchase go kanyo gi price man piny. Gichayo telo mar kambino ma gikoni oloke girgi giwegi kata bedo ni gima ne omiyo chak kambino ne en mar jiwo jopiny e yore mag yuto kaka pi ma okunye kambino jopiny ywak ni okonygi. Kigoto kaka en factory mokel kani poko serve jo Kigoto kaka wadware. And mane momiyo seche moko ng'ur wuok e konde koni gi kocha. Omiye jo moko mango kaka margi giwegi asif ni en property mar ng'ato. Wadwaro adieri mondo wabed godo e kambi ka. Gima onego timnwa e kambi kanyo kaka ng'ato nosewacho ni pi moro ni e kambi kanyo onego kony jopiny. Pigino onego gol mondo konywa. Rebecca Ochola mane ochiwo lowo ma ogere kambi ma Kigoto wacho ni ne otimo mano mondo konyruok obed machiegni gi jopiny ka onyiso jopiny mondo kik bed ga chaya e kindgi giwegi e yore mag ndiko ji e tich. Awinjo pinganisi moko
ma wacho weche moko niya ni jomokel tie factory ni jomoko somo to factory ni kata ka jomoko somo to jomo somo donge nitie bank magunga ok gioro application to gidhi ti e ofise makocha ka to giwenwa mar mokwani mon ma ok osomo gi otiye gi chuo moko somo. Bang' kambi mogo ma Kigoto chakorego mogo ma idendo ni Mokwa kendo kelo geno maduong' e chuny jopiny ni ngimagi dhi lokore. Kwayo margi ni tend kambino kod piny owacho mar kaunti ma Homa Bay mondo ket lai mong'ith mar neno ni kambino ok opodho. George Bati, Ramogi TV. Piny owacho nyiso geno ni chenro mar gero dagwach kod arita mar nam biro konyo duoko chien kata biro konyo maduong' duoko chien midhiero ma oganda yudo e nam. Dr. Masinde Bwire ma en jatatije ka duol marango chenro mag nam nolwe owacho ni chenro no ma omuonyo siling bilion 3 dhi konyo bende e jiwo chumi mar Afrika ma Ugwe. Chenro no magedo mare no chakore higa mar 2017 geto jiwo wuoth makare tudruok kod arita e nam lolwe. The region wanted to make our partner states that shares the rake to invest more in the blue economy sector. Number one, to ensure there is security and also promote navigation, including trades in the region. Investments that we have been witnessing here in Kisumu to develop ports in Uganda, Jinja, Entebbe, City of Mwanza, in Tanzania, the town of Bukoba, Msoba, the number of investment on the port improvement. This will facilitate the agenda that we are discussing here to promote blue economy in the region. My humble request to the government of Kenya and those actors who are here is to integrate their national effort to those of the regional effort. Nyakoro Mogera moro ma jagni 23 mane nitie kod lek mar bedo midusa maloso nyamburko ne oweyo sikul e klas 10 higni 7 mokalo kaluwore gi tuo mar ndulme. Kata kamano lek mare ne ok opodho kendo sani koro loso doli moko makonye chopo lek mare kendo yudo yuto ma pile ka pile. Jojuma miyowa kendo nyisowa makare sigand Edward Okumu. Bedo medusa man kod lony man loso nyamburko osebedo lek mar Edward Okumu Adongo masani nitiere kod higni 23. Lek ni ne ochakore ka en ja klas 7 kabine ne onenore kawe kod kit were ma osebedo godo ma loso toi mag nyamburko. Nyaka sani pok adhi e course moro amora kata training moro amora to mae kuma en gima nobiro na to kaka na dhi mbele e kaka neno mana ka gimedo increase. Gigi nochako kotin nohero loso gik moko ma iloso gi plastic gieki. Kata kamano gombo mare ma yudo tiegruok makare ma loso nyamburko osebede mudho bang' chendo mar somo gi kapoya ka entiere e klas 10 e skund sekondari mar Rundo bang' tuno mandulume juke ewi dongo kendo tame dhi nyime kod skul. Nagike form 2 to macho talent mane Nyasaye omiya kendo e somba ne adhi maber to namoro mondo mi atiek skul to kodo form 2 manogoya ema nobedo na shida. Lek na to nagombo mondo mi abed engineer nikech kata jopuonje ne paka ni nabere physics. Samoro kar otieno ok onyal nindo koparo gimoro ni onego los gima kama kama. Koro kawo mo bed godo mo losi wan wapoka waneno ka bas neno ringo. Kane pok sombe ogik, puonj ma wiye mane oyudo e subject no mar physics ne omedo kumu paro ma loso toi mar nyamburko mantie kod engine kendo nyalo ringo kaka nyamburko mamoko ma olosi kod jok mantiere kod lony. E skul nanyalo timo matin to mana loso tating'o tatero ne jopuonj kendo jopuonj ne pako koro ne gipenja ni alere ne gi kaka gino bedo. An kony madaher ahinya en ni kaido agombo ng'ama maka lwedo sana kaka ng'iyo gik moko gi kaka neno igari ok en gima nyalo kawa muda. Kaka wachop kode kuma onego bende koro odhi e nyime ma mondo koro we loso plastic koro odhi olose
giki yo maber. Mane ma pod otamowa. Kata bang' giko mar sombe e skul sekondari mar Rundo ka entiere klas 10, lek mare mar bedo medusa mantie kod lony pok orumo. Kana loso to nakawo mota taketo nikech nang'eyo ni mota en gima nyalo rotate. To nachich ni gima nyalo rotate manyalo rotate kende kobedo connected en gima nyalo loso gima ringo. Koro nakawo mondo mi atest, mondo mi ang'i ane ni be gino ne nyalo timo. Koro en gima nakawo tatemo, to kendo kana temo teno ka Nyasaye ne yawa yo kendo gigi ne tiya. Kiseng'e line mag negative gi positive mag batteries. Koro inyalo unganisha kaso kaka dhi maunganisha ma gigi nyaka e mota moti. Be nitie kaka tudo wechego. Pesa manyalo tiyo go gin 100 inyalo tiyo go kinyiewo mota. Kaso gears be inyalo tiyo. Ket kaluwore gi namba mag gears ne dhi dwaro. E kinde ma osebede pacho bang' weyo sikul, owacho ni lony mare mar loso toigo mag nyamburko mabende losi kod injin kendo nyalo ringo kendgi osebedo mana ka medore. En gi mota gi kuome kanyo motijogo maketo ne kuome. Gears be nitie manyiewo ne matiyo kuome. To kaka lose, fuoni ka fuoni mage madolore kuome. Joints gi, no fulcrums ma tiyo tijogo mage. Iyudo ka negi mota negi tichne, ka be bedo gi mota ne to gi tichne, ka be bedo gi mota ne to gi tichne. Kata bed ni okumu ok otieko sombe, pod owacho ni entiere kod geno ni were mentiere goni chieng' moro noyudo thuolo mar bedo medusa mantiere kod lony mar loso nyamburko. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koro wadonje weche mag tuke nyako Ramogi kama dhi e pewe to ang'iyo tugo ma obedo miluongo ni Mashemeji Derby. Klab mar Gor Mahia owuok amodhi 0-0 gi klab mar AFC Leopards e tuke mag adhula e lig maduong' ma pacho ka mano bagi alap Manyayo National Stadium. Tugono mane johera mag adhula rito gi siso ne ok obedo kod thuolo mathoth mag loyo ka klab mar AFC Leopards emano nyiso dwaro mar yudo gol kapok jotugo dhi e yweyo. Bang' jotugo wuok e yweyo Kogalo noyudo thuolo mar loyo kokalo kuom jatugo Joshua Onyango. Kata kamano Mashemeji Derby norumo amodhi mar 0-0. Johera mag klebe ariyogo kata kamano ne ochopo e alap Manyayo karomgi ma en ranyisi ni johera mag adhula koro duogo e pap. Klab mar Gor Mahia omako thuolo mar 2 e chung' mar lig ma pacho ka gi points 3 tok klab mar Nzoia momako thuolo mokwongo. AFC Leopards omako thuolo mar 8 gi points 18. Take the point, we move on, but yeah, I think congratulations to both teams because I think both tried to play good football today and there was a big crowd here which I'm really pleased about, and so hopefully what they've seen from both teams encourages them to keep coming out in all the rest of the games this season. You can't win every game. I think anyone who thinks you can win every game maybe hasn't been involved too much in football. But what we say is make sure you don't give the other team chances, make sure you don't lose. And so for us, we just keep adding it. You got to remember, not just us, but also AFC, not able to sign players at the moment. And so we've got 18 outfield players. Best opportunities. We had the best chance. They didn't get any opportunities except maybe some situation on setup pieces. So we try to play football. I repeat, we had opportunities, but you know, when it's like that, when you are not able to win, you have to be able not to lose. And it's a clean sheet. Now the last 4 games, we only concede 1 goal. So it's a good point. I will say it's a good point. Kawere gi mar Mashemeji Derby ni gedo mar pewe manyien e pacho ka koro chungi bang' jatend migawo mar weche tuke Ababu na Mwamba lero ni gedo moro amora manyien ibiro tim e rang'iny ma opuodhi e piny mangima. Ka owuoyo e gwenge mag Budalangi seche mane otelo e yawa yanga juma mar jiwo chenro mag gundho lony manyasani e kind ojende na Mwamba wacho ni chenro mar Talanta Hela ibiro yangi juma manyien. Chenro mar chako yanga tuke mag rowere manitiere e kind higni 19 kadok piny ibiro chaki machiegni ni ka geno nitie ni tuke gi ibiro tigodo e konyo tim mar Harambee Stars kwanyo jotugo ma pod tindo
mabiro konyo tim mar Kenya e tuke mabiro. We are going to have training facilities in this country that are of international standard. And that is why, kama hamjui, natangaza leo as a policy of the Ministry of Sports, tumesimamisha ujenzi wa viwanja vyote vya michezo. We have stopped. Tumesimamisha. We have suspended construction of all sporting infrastructure. Tunajipanga kwanza. Tunachora master plan, tuna set standard. Tukianza kujenga, tutajenga vitu ambazo hata wale wakitoka England wakija hapa wanasema okay, now we can compete. So just upgraded some of these 2-in-1 taps. Erokamano nyakwa Ramogi kuom kete Ramogi TV weche manyien mag ratil odhiambo ma kawuono gi mor ahinya ni riwore kodwa kendo bende moro maduong' ahinya ni iyudo ng'eyo kuom gik mosetimore pacho ka nyaka ne piny ru nyaka gi sani. Pod wamedo loso ni mathoth ahinya koromo saa 3 weche manyien mag oimore. Jaloko marwa obedo Elizabeth Otiene thuolo ni duto te tielo mokwongo mar ratil wayiengo gi kanyo. Kata kamano ndek ni batha komachielo nikech jafwambo Victor Tieno Maka Juma gi wende osebedo piny kwa Ramogi ratilo diede wi mesa. Idwa ng'eni to weche magitwage kawuono ratil yiengore kama chalo nade. Ka ok idhi mabor to an gadieri ni idhi ng'eyo kaka piny Kenya en gi sani. Pani odiochieng' ma kawuono Jakaranda ne opoto. Jatend piny bende nitiere gwenge mag Narok. Giwuoyo ka giwacho ni mosruok onge, mosruok onge. Ni ng'ato dwa ni mosre ni an ok adwa mosruok. Magi gin moko kuom gik ma bende bioja idhi keta yange ratil. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Nyinga en George Bati. Oriti masane. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar mataye chenro ni en Andruth Otieno kamora mora ma intiere kawa wacho ni ngima en mwa Thapki an bende aheri ahinya. An aheri Thapki. Aheri gi chunya te. Enjoy our fresh new content on View Sasa. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Music and so much more. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Duto te en miyo. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akonyro were. Aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni. Lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa e ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Nyakwa Ramogi Juang, chiemo en gino makelo kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to tedo ni kit chiemo mamit. Ma koro ni chapat ma kiyeche kamae. Nyororo zaidi. Kata kamano wi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nya chweko. Ng'ata en chef e piny ka. Kata muro pien chweko. Mane momiye chenro matedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Kendo makama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek ka tich adek kod an Joyce Odur. Odiochieng' mar 8,
Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt. Hakuna kingine. Bolt ni chap chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Tarik 29 mar dwe mokwongo higa manyien mar 2023 nyakwara Ramogi ma en chenro mari maratil oyiengore kon mane. Weche mag siasa chal ka gima osekaso mach kalure koda biro mar jatend Azimio la Umoja Migosi Raila Amolo Odinga bang' limbe mare ma Afrika ma milambo. Nye obedo kod romo mar ariyo ma oluongo ni en mar poro wach gi jo Kenya kalure koda weche ma koro chandogi. Ratil oyiengore kon mane to Migosi Raila Amolo Odinga nigi paro mane ma tinende ochako birogo. Kawuono nen gi rali manyo bedo e kar komod bura ma Embakasi East kabilo ni Jakaranda. Wenda odhiambo makawuono en Migosi Omulo Junior kanyakla kod Fredrick Okango ma bende e higani ma doko thuolo mare mokwongo kendo chak higani mar bedo kod Ratil. Fred oimore. Ero kamano nyamor kaneni happy new year. Amor kaneni ero kamano higa manyien. Wachako maber. Ambe wantie makare. Kendo kaka wachake no. Ang'eni neno kaka wachake. Ni kudhona ni kane pok idonjo ka ni ne gweng' to yudo kanyo ka ji oketo wange e Ramogi TV Tagalang. Omoke. Nena Ramogi TV. Makata sama wuoyo ni ji nene Tagalang. Ero kamano. Utimo tich maber. Ero kamano. Magiteni watimo nikech in janeno marwa. Ero kamano nya Omulo Junior oimore. Oimore VJ. Kendo arwako Mheshimiwa Okango. Tanyisa ni siasa pok ochakore. Giwe wathuolo. Usechako ywak. Ok oywak. Gido moke ahinya giole pi mondi. Pok siasa ochakore. 2027 pod bor. Un udhi nyime gi lemo. Wan walemo. Wang'iyo kaka mpango nitie, kaka wadako jo Kenya. Mradi ka gi kacha. Nyaka wapang tich. Ero kamano. Okang'eyo ni ido thuolo mar dhi Narok koso dich mag weche mang'eny. Kawuono kadhi Narok na dich matin. Gi family. Ero kamano. Fred, nyi nyono Jakaranda. E wang'e. Ero kamano. Jakaranda no muoch. Ing'eni Omulo Giri nonyisowa ni sirkal mamargi magin sani ni nokele gi Nyasaye. Yani ma sirkal ruoth Nyasaye. To wan wacho ni wach Nyasaye kwa pengi. Wan jomo nyuole Sabato, wang'eyo weche Nyasaye kendo ko be pingo wach Nyasaye. To gimo wanyisogi ni sama ne giwacho ni sirkal nokel gi Nyasaye cha. To Nyasaye be ng'eni ruoth tiyo to alinga. Koro ne Jose Kamago cha notimo tije owuok odhi. Sani koro Nyasaye golo mana nonro gik mane gitimo tete. Raila Amolo Odinga kura milion 8. To jatendgi cha to noyudo kema milion 5. Omiyo sani wan Nyasaye tiyo to alinga. Wanyisogi niya sama gine sirkal magiwacho ni sirkal ni wan gi point weche madito 8 mano osenyiso jopiny. Ne wachako Kamkunji kawuono wadhi Jakaranda. Wabiro ya Jakaranda wadhi Kibera. Kwa Kibera wadhi Machakos, Kitui, Makueni, Garissa, Mombasa. Wadwa wuotho Kenya ka te. To waduogo na rabo nyiso jopiny ni kae mwachong. Ero kamano. Mana kan kodi kanyo en paro mane ma jakom nego nikech hie kawinjo twak mare mokwongo nyocho wacho ni okoyango sirkal mar William Ruto. Pod mane chung maru kaka jo-Azimio? Iwinjo kawuono kane wadonjo Jakaranda. Ni iwinjo kane wawacho ni wan wadhi Jakaranda Omulo Gilange
owacho ni mano wadhi go koko mano maandamano to wadwoko erokamano ene jopiny ne gibiro mamuol mayom moboth wadonjo wago mbaka ji odhi dala ok iwinjo koko moro amora pachwa kaka Azimio kura mano kaloni ne gikwalo kura Jakom mane pachwa kura mano kalogi ne gikelo gik moko madongo dongo gige jose kamago mani winjo wachogi to kane wadhi e court to court owacho ni wot Kamagut noyombo kane wadhi e court IBC wacho ni gin ne gitiyo maber ok watamore to wawacho ni sama giwacho ni ne gitiyo maler ni wan ka pachwa to gik makoro jumoluongo ni whistleblower jago firimbo golo ka to segolonwa weche madongo madito mawacho ni kara jogi ne ok oyombo kura ni jogi no kwalo kura emomiyo wawacho ni wan sama giwacho ni Nyasaye tiyo kodgi cha kara Nyasaye tiyo adier nikech sechegi ni neno ka gidonjo to gimoro amora koro dhi malo ne ginyisowa VOJ ni gin jo bottom up to samo weni sukari yapi bottom the up mafuta bottom the up weche school bottom the up gimoro amora bottom up wan wasewacho ni ok wadwar sirikande nikech sirikal mar bottom up ni ne gikwelo to kendo maisha dhi malo ok wadwargi ok wayangogi erokamano omulo Azimio wacho ni ogiyango sirikande sirikal matiyo sani government of Kenya government of the day ogiyango sirikande ma ketu kama chalo nade bende wasi chando ing'e ni ng'ato hata nigi right mar wuoyo katiba oyie ne ng'ato iluongo ni right of expression freedom of expression koro ng'ato hata nyalo wuoyo ni ok otambua sirikal kaka giwacho no to gima nyalo nyisi VOJ ni yiero ncho serumo ka yiero ncho setim kendo ncho time polling station ma form 34A cha olande kech yiero ni loch ni loyo polling station kacha to kancho selande ni gin gi thuolo mar dhi e court mamano sheria moyie magi dhi e Supreme Court ma is the highest court in the land magi tieko koro sama Mheshimiwa Okango wacho ni gin gi whistleblower wan ng'eno gima chando wan wasepenjo gi whistleblower ni apart from gik moko ma Jeremiah Kioni ncha some karatas Jeremiah Kioni osomo ni wan cha oyombo gi kura mara kama Mount Kenya ncho miyowa 2.6 million warum ogina kama koro apart from paper mane Kioni somo cha onge whistleblower maginyiso ni mae whistleblower iluonge no Nyango kata Otieno kata Wamboi kata Njoroge ing'eni kata manandalo mani WikiLeaks no wuok won WikiLeaks ni luongo ni jo Assange nong'eye ing'eni nyaka ing'e credibility mar whistleblower makata ng'at mene wacho ni en whistleblower cha no setikore oko wacho ni gigo fake koro ing'eyo wacho cha ni watimo siasa ting'eni siasa mar Okango gini en ing'eni iwacho ni pi maliet ok wang' ot ing'eni nyalo chwako pi ti ole ot ni ot dhi wang' koro ing'eyo wacho ni gigo siasa nikech sani gima timore ni nyaka gi revive themselves ing'eni sani kaka siasa gichake ni gichako ngech ng'iyo ni ng'ama William Ruto ken tugo 2027 tana sinyiso Okango several times kuon a platform opogore ni nyaka sani koro gi change pattern nyaka gi change kaka tactics kaka gitiyo ng'eni tactics mochakore 1997 tactic mano chakore chon ena tactics ni wan gi to IBC machana wan gi ACK wagolo ECK oko wadiro oko wabiro gi Isaac Hassan wacho ni Isaac Hassan commission mare ma IBC ni raj wadire oko ECK donga pani katiba mano gole oko no se gole oko to ng'ene gin mani kelo reforms go ko bire IBC gigweyo Isaac Hassan kana wadi election reforms go kuom ler ne japiny no kel kod gimiluongo ni agenda 4 items mag joma nokonyo Kenya ndalo cha achiel kuom gine en institutional reforms mane ng'iyo weche mag electoral reforms bende iye kanyo mano kelo nwa katiba manyien kanyakla kod duol mabende nono weche mag yiero ting'eni reforms man to yie jakomo temo kelo reforms maber kendo mano wamiye credit Kenya kemiye credit kama ntie lakini reforms go konye nikech ka ogolo Isaac Hassan wadiro oko wabiro e IBC kar Chebukati ka Marago wacho ni election ok otimore maber odiro oko wacho ni ji odog election jakomo tamore dok election wacho ni ok odhi election gi Chebukati gibiro gimosore gi Uhuru Kenyatta Harambee House wiyo wil gi Chebukati wadonje BBI Chebukati sani ko wadogo paro ni Chebukati nitie kane election otimore wawe Chebukati sani amendment ne e parliament mara IBC wabunge no ling giwacho ni gin gi support kar mondo gikel wach mar IPBG kata weche mogo wacho ni kik change kaka panel dibedo ni ruta madhiero IBC gin ncha giling opio andai gin ncho ling sani
kane Ruto keto koke amendment mar IBC idhi yier panel mar ji abiro cha makoro dhi yiero IBC sani wigi owil ji nie rally ni wan chokwalwa kura kadhi ket jo IBC dhi mbele kuchicho ji chako ywak kendo ing'eni wawe tugo gi jopiny ama wacho ni wachenjuru tactics giwacho okango gino wacho niya ni ma handshake nikech handshake ing'eni onge ng'ama biro wacho niya ni wan wadwaro handshake handshake biro gani nikech nitie joma tiyo gi jakom marach ma gin gidwaro tich ginyo jakom ni watimo election to election norumo koro jakom manywa tich erokamano koro itemo wacho ni jo-Azimio okango gi dwaro handshake gi dhot machien. Of course. Okango. Wach ni kuomu ka. Omulo lero gik molerogo. To gima omulo wiye wilgo ni ok wan welo Kenya ka. Wan ne wasewacho. Migosi Raila Amolo Odinga nosewacho ni wan ok odwa mosruok, ok wadwa deal, no retreat, no surrender. Gimwadwaro kaka Azimio wan Kenya en adiera mar election manokalo. Emomiyo gidwaro wacho adiera ni. Sani wech mar IBC miwinjo wacho noni 8-point agenda mano wagolo ne jopiny cha ne wawacho ni kik dipo nono ni gitemo yiero commissioners mar IBC kendgi ka ogiriwa ok na timre nga no wanyisogi chik to oseketo koke selection panel composition mare bende koro ng'ere mano onge tabu parliamentary service commission nigi slot onge tabu political parties nigi slot, religious council nigi slot, LSK nigi slot. Mano onge tabu. Wan gima wadwaro ni jomi dhi yier kaka commissioners, chairman gi commissioners auchiel mabiro IBC kacha nyaka bed joma otimne gimiluongo ni consultative process. Kendo ni jopiny oseng'iyo kendo oseyiedho kendo kelgi kendo ji te oyiego. Mano gima wadwaro. Namba 2. Wan ok wadwa mosore ng'ata. Mosruok emokelonwa chandruok maduong' e Kenya ka ahinya kaluwore gi gin. Nekech ne giwacho ni wan koro wadwa ting'o misik jomosruok. Emomiyo ni giwacho ni mane omiyo Raila Amolo Odinga ne ok odhi maber. Wan watamore. Koro ka mosruok ema gineno wadwaro ok wadwa mulo. Wadwa ni mondo idhi nyis jotendika ni mosruok moro to onge. To gima biro bedo ma utamoru kata yie en adiera mar kura mano kaloni. Nekech kura mano kaloni ne ukelonwa Jose Kamago. To Jose Kamago ni kano donje sava kacha to notimo ginege. Doge nowacho no yie gi duoko mar Supreme Court mak mane ok oyiere gi kaka ne giyalo bura. Ne wayie kendo warwako duoko. To kuyie kaka ne ging'ado yiero. Kore momiyo wacho ni chik katiba nyisowa ni apend piny oyieno mondo bi wadhi ir oganda. To wapenjgi ni yawa unu dwani mondo wadhi kanye. Ne wachako romo Kamkunji wadhi Jakaranda wabiro wuotho Kenya ka te to gima japiny biro nyisowa ni wan koro kae muchom kanye mano wachom to naneno ka giluor naneno ka giluor iwinjo ka giseluoro mulo wacho ni wachake chon keri beduru matin ni macha ma gine pimaliet ma ok wang'ot ne mwangi biro wangu nikech wan wang'eyo kumudwaro ne gichako yanyowa ineno ka giyanyowa jalup jatende kendo watimo mos ahinya ne jogem. Ni jalup jatende koro wacho ni wan nikech koro wan joma ya gem ni koro ni mondo koro omiwa relief food. Mano chaya. Jogi endi ochawa VOJ. Jogi oseng'iyowa to gineno ni koro gigo agoko ma gigoyo ni jopiny owacho ni duokuru bech sukari piny, duokuru school fee piny, duokuru mauta piny. Gigi duto tete wacho ni kudonja ni tu duoko piny otamou. Mano tiende nu donjo gi dirisha. Wabiro golo gi e dhot nikech nu donjo gi dirisha. Erokamano. Omulo wach machendo ka ahinya ni to Supreme Court nose yalo wach ni mong'ado wach mogik mosiro loch mar jatend piny Kenya Masan Dr. William Ruto. Weche mag do nigi weche ne en gima koro wacho ni en pima ne buo lalo. Omulo nyalo bedo kaka ne wacho motelo kacha ni jo-Azimio dwaro handshake gi dhot machien. Jatendi owuon osebedo ka wacho ni en handshake onge vocabulary mare nyadi nuoya. Chieng' mane olande gi Wafula Chebukati jakom machon mar IBC, chieng' ma Supreme Court osiro duoko mare, chieng' ma en Kasarani tarik 13 dwe mar 9 higa mokalo chien osebedo ka wacho dinuoya. En ang'o momiyo bedo gi paro ni omulo ni okango gi dwaro handshake? Ing'eyo VOJ. Rangisi nitie kanye? Ing'eni onge ng'ama lando ni dwaro handshake. Onge chieng' ma jakom osewuok mowacho ni ana dwaro handshake. Onge ng'ata ma wacho kaka mano. King'iyo ndalo Moi, nikech ing'eni history be konyo ji. Ndalo Moi mane jakom kosana gi Moi mane gichwadre kabisa. Ma koro Kisumo, in fact
Kisumu ne liet makoro giduogo iwacho ni tingo nyono gweno makoro gidhi giriwore Kisumu makoro yawo Kisumu City. Macha en handshake mano biro nikech koro jakom oyie tiyo gi kanyo. Mano no tieko kamano. Kwa bire ndalo Kibaki, jiogore mare mochwer niyo. Macha ting'e no pogore ni macha mane liet molo kata makawuono ni. Maji obiro mo jakomo mi prime minister Kibaki. Onge kamane jakomo lando dwaro handshake. The handshake gi biro ga nikech international community wazungu, joma kelo pesa Kenya ka, joma investors, joma iluongo na ambassadors mopogore ema kelo ga pressure. Wacho ni koro wan koko ma un ko e Kenya kanyo no ng'eno onge kaka wanyalo invest nyaka koro riuru. Ing'ene onge nga gin gigi biro naturally. Koro no kata ndalo mane Uhuru Kenyatta mane jakomo chamo mo jakomo wacho ni wawere gi Safaricom, wawere gi Chak, wawere gik mang'e. Kik waluong nying kembe ka nikech gigi onge gi joma nyalo chung e logi. Inano ka ne osechamo mo migono wuok kuome. Moting'o muma. Jakomo wacho ni odhi riwore gi Uhuru Kenyatta. Dong ni giduogo riwore ma gimosore. Koro kik gini style en achiel, okango gino wacho cha maber. Anti gik ma yiego makata gi wacho ne jopiny. Weche machalo kaka wach taxes, weche machalo kaka wach cost of living. Mano en role mar opposition. Kaka joma pingo serikal mane tijigi. Lakini koro ng'ene wacho ni wan ok watambua Ruto. Adier makende makata Nyasaye ong'eyo ne adier makende. Ruto nje sechamo muma en gi pala. Golo Ruto e presidency. Dwaro ni mano eda in gi militia kati in miwuok ma akiani ang'oma timore midhi golo Ruto e president. Koro for the next 5 years Ruto pod biro bedo president makok jogo tang. Kati wacha IBC menano wacho ne adwa konyo kango maber. Kamade gi morago ni seche mancha cherara gini ubed accused. Kache mancha gitime rally gi. Nikech magiwe jogo mogwetao. Ma IBC odong nono. Sani ji abiro makoro yier ma panel madhi yiero IBC cha. Ji dhi timo application. Jo piny kosetimo application ng'amo qualify. E law ibro kawe. To president idimiyo nying ji ariyo. Keki bedo chairman mar commission. Koro kose miye ji ariyo. Ji ariyo gidwa control. Koro kanyo giwacho wach ni e parliament. Gigi wuond jo piny ni sani ema koro gidwa kelo reforms. Ka gik 2027 kendo koko kelo. Omulo iwacho kanyo kapok abiro ir Fred. Iwacho kanyo ni nitie gik moko ma jo Azimio wacho ma gimand kare kabisa. Mamulo oganda jo Kenya. To kapok kuya wilgo jatendi kata jatend piny Kenya endo oluongo IBC commissioners machon mano resign ni gin rogue. Bedo ni koro to nyose kedo koke chik manyien ni. Bende mano ngiso ni adiri moro nyalo biro neno kata mana yiero mamoko mabiro. Achiel kuom koko ma jo Azimio sani koro goyo. Aput no seket kacha mane onego bedni ng'iyo wechegi. Masit no dhi kacha ojitatea kaka ng'at ma be one of the commissioners. Moko ka nche segweta omoringo. Koro gin magidhi kelo report nikech jogo luwo sheria. Nikigolo commissioner ma e process monego bedni luwo. Wang'adi matin. Chiko yiene jatend piny Kenya loso gimiluongo ni commission mar inquiry. Ka ng'ama onego bedni koro riwo oganda jo Kenya oseluongo jomoko ni gin rogue. Be chal ka gima en gi chung kamoro en subjective in one way or the other. It's not subjective. Ngene Ruto en president. Koko ma jo Azimio goyo ni en gi adiri more iye kanyo. Koko nyalo bedo kata ko ni en gadieri kata en gi miriambo, but gigoye seche marach, strategy gi opogore. En strategy ma onge. En ngene strategy ma okango gi ni goye en incitement. Kech ng'eyo geni jogo believe ga ni wan kaka jo especially Nyanza. Ingeni jo believe ga ni wan jo luo ni ke oponi jakomo wuoyo ni jo luo e opposition. Tingeni ma ging'e ni okango gino ng'e ni sama gitimo gimeluongo ni gik meneno giwacho sani kaka siasa mar incitement. Ging'e ni mano gikelo spirit. Gichiero chien moro mar jo luo cha. Juok moro ni revolution ni nyaka walo. Ndalo mane jakomo chamo muma mane wan ilongo nango City Stadium. No kendo City Stadium. Uhuru Park. Kache mane polo liero ma jo Kisumu wuok. Jo Kano wuok ni ji this State House ji 1,500. Wadi goyo gate chapiny ma Uhuru Kenyatta wadi gole gate. Sani wadi luorot mane. Wadi luorot mane. Omulu mana kan kodi kapok amiyo Fred. Fred kana mane kori go. Ibro golo gi okote. Obed mos. Marango momiyo joma ni sirikal japaro ni jaluo ni en mana ja opposition. Kaka itemo keto wach ni. Nikech
jok masani wuotho gi jakom Martha Karua okelo jedi mowuok Mount Kenya mano dhi Jakaranda. Ang'o miyo wan kowuok Kamkunji wadhi Jakaranda wadhi Kibera. Apenji ka mokwongo Martha Karua en jalupne. Martha Karua onge resources moro mobro wuok mobro miyo jakom ni kaw pesa ni dige rally. Onge joma dhi wuok Kiambu mabire rally. Namba 2 Jeremiah Kioni nitie ngamo kelo. Kalonzo Musyoka nitie ngamo kelo moa Mwingi. Ujuyino Wamalo nitie jo Western mokelo. Koro magi jo matiyo gi jakom giwacho ni gimanyo tich. Ka gimanyo tich to giwacho ni gimanyo tich lakini gitiyo gi jakom marach. Biro chuno na bed diere ka komonde mondo ragatu wagne nikech adwa na parre Omulo kiyie. Omulo Kenya ka weche mag tribal nwaya e chon kichako wacho ni Azimio en mar Raila Amolo Odinga kende to mani dhi marach nikech kani neno jodito mana ni kacha Kalonzo Musyoka ni kacha Martha ni kacha Kioni ni kacha Oparanya ni kacha jogi duto te ya gweng mopogore opogore to Nairobi ka nitie ji duto te ini dwa nyiso ni mano joluo kende mana nitiere Jakaranda to no wacho kendo kwaya Jakaranda wadhi Machakos en joluo kwaya Machakos wadhi Kiambu en mar joluo kwaya Kiambu wadhi Nyeri mar joluo Omulo wan wang'eyo siasa jogi oseluor Raila Amolo Odinga noduogo gi mbi to bi moduogo godo ni neno ka jatend Omulo oseluor koro jatend Omulo oro jalupne mondo koro wacho ni en modwa dil gi Raila jalupne no ok nyal dil gi Raila nikech en jalup wan jatende modwa dilgo to jatende ni wamiyo luor to wamiye luor nikech en mana ng'ato to gimowa kone ni wan gimowa dwaro IBC no wacho ni yombo Supreme Court no wacho ni yombo jopiny to wacho ni nokiyombo to piny ka jopiny wacho ni wan gimo nyakumiwa whistleblower ma Omulo gini manomiyowa owacho ni ne gini nokwal giwinjo gin mana gimiyo whistleblower gini nokwal to nokwale nang'o emomiyo wadwa ni mondo tim gimiluongo ni audit ng'iuru ni infrastructure mar IBC cha ng'ama nodonjo kacha joseka mago nodonjo gi ji adi to ne gikwalang'o giketo kanya ka Kiambu kende VOJ kuma ne giwacho ni ne giyombe to Raila Amolo Odinga noyudo kura 400,000 Kiambu kende mano kalure kod jagoporo mano kalure gi jagoporo Central mangima 2.8 mano kura mane ogiketo kacha emomiyo wan gadieri kendo wayango ni kura ni ne okodhi kaka ne dwaro emomiyo sani wawacho genia sama gitiyo ni gitiyo to Yesu mane gilamo cha be Yesuwa koro wakono ni Yesu tiyo wambo aninga sama wadhi mbele ka Omulo wacho gimoro ni wan mosruok ema dwaro VOJ adoni ng'ama tieki wan okodwa mosruok wang'eyo ni oma ni wamosore kod jogi gibiro mienwa okodwa ni gimienwa jogi olil okwadwa ni mien mora mora wan wadwa ni mondo jopiny oyud rais mane giyiero magidwaro cha to kubiro yie ni ubiro tiyo kodwa to wan wang'e mano to sani Uhuru Kenyatta magigoyo ni Uhuru Kenyatta ema nokonyogi giwacho ni sani ni Uhuru Kenyatta ema koro kelo jogi ni koro sponsor gigi Uhuru Kenyatta onge gigi giwacho ni joma ne ok dwar tax collection ema koro kelo ni sponsors Azimio mano onge jopiny no wuok e utegi to giwacho ni Raila Amolo Odinga duogo to no Raila Amolo Odinga dhi ogamo muya to koduogo to wacho ni wan wadwa ng'e adieri omiwa gine wach moro ka ni jogi nokwalo kura to giwacho ni kwalo kura mane kura 8,000,000 to gino ya kanye gino ya IBC onge ja Azimio mora mano mukoro muoch en odwa ni mondo Azimio ni waluong nyinge odwa ni mondo jagoporo ni waluong nyinge tiwinja chiko wacho ni jagoporo nyaka miye protection sani kwa wacho ni jagoporo nen kama gibiro dhi ngame ni nga ting'e kaka nyang'au erokamano udwa ni jomage monon gini ka un gi toge sirikal ni wasewacho kawuono Jakaranda Raila Amolo Odinga olanda yanga wadwaro Commonwealth EU mondo donj ka ong'i weche gi matut nikech ineno ka DCI nowuok oko to wacho ni gidwa ng'iyo weche allegations mag kwalo kura gi mano ber gitimatima to gima ok wadwar en ni jo DCI gi gin jo sirikal matiyo gi sirikal ok ginyal donje weche siasa mondo ginon weche siasa e nonro mabiro wuok e yo maler joma dwaro gin joma independent jo EU Commonwealth joma oko mondo ng'ini siasa ma Kenya ne kiti report mo be no se wuok ne wacho ni
jogi no koyombo kura ni kura ne gitime mibadhi to mibadhi ma kura kitimo sani to onge tiende dhi yiero ma 2027 mulo wacho nwani an gi penjo ka abro duoki EU achiel miwacho ni nitie jomoko e gi kanyo mane telo mar Azimio no wacho ni nokonyo jatend piny Kenya loyo yiero ma higa ni ka gine iye kanyo dhi bedo nade kadi po ni gine iye kanyo to ok wana yienegi to wang'eyo ni oko kacha nitiere joma nigi good interest, nitiere joma ng'eyo wechegi, nitiere joma ng'iyo Kenya kaka mondo mbele o develop. Gidwaro mondo Kenya song mbele. Ok gini yie mondo Kenya telne gi jomibadhi. Ok gini yie mondo Kenya gore piny. Ok gini yie mondo ji otungni Kenya. Emomiyo wan wacho ni wabiro gi muolo. Onge koko, onge maandamano wabiro ketho wecheji, onge ketho biashara mar ng'ata ng'ata. Omulo giri gin giwicho rangi maro mar jomaandamano. Wano kwan jomaandamano. Gimo wacho ni mkutano ka mkutano modho bedo go dhi mbele. Kalonzo Musyoka no selando wacho ni wadhi bedo kwa dimbore, wadhi bedo kwa muol, to watimo gini kaluwore gi chik ne kich chik onyiso wa katiba article 37 ni wan gi ratiro mar dhi oko kacha loso gi jopiny, ng'iyo wachgi, kwayo wachgi mondo wadhi mbele waduto te. Gino ogini nyal chungo ngang. Raila Amolo Odinga dhi kuonde gi duto te. To mondo mi anyiso mulo dhi kon jotendi ni Raila Amolo Odinga ok en ng'ata ng'ata maginya tugo. Raila Amolo Odinga osegore ne pinyni. To Raila Amolo Odinga ni emomiyo kawuono giwacho gik ma giwacho gi. Omiyo ka gikela wacha cha moro ka to wana wuogo ko te. Jokanyanam akwayo kawuono. Beduru mos. Oreuru. Miuru bura nyao. Nekech mbele ka biro bedo mondisore. Ji chimchuth. Inge Weche. Omulo ka pok iduoko kanyo an gi penjo moro. Ni wacho kanyo ni oganda jo Kenya nam thoth gi gine kweth mapingo sirikal. Erali manyo bedo ka jakaranda kawuono ni endi. Un gi nondo mangiso ni jokatene gin oganda luo. Jopiny manyo biro kacha. Okada bedo misquote. Ng'eyo gima wacho nitie kaka inene ranyisi. Ng'eni joma luwo jakom. Jogi tiyo gi jakom marach. Wan ng'eni gima watemo ng'iyo ni kata kapo ni gidwa tiyo gi jakom, kiginyis joma dwaro tich e sirikal kaka Kioni, Eugene Wamalwa, joma luwo jakom gi, wajakoya gini, nitie gima gikonyo go jakom. Ing'eyo every year in nyaka change strategy. An ng'eni gima okango morago, uwuoyo maber kendo uwuoyo maber. What is the end game? Nikech kok inyal nyiso ji road map ni wachake. Wacho ni wadaluora, wadadhi Mwingi, wadadhi Kiambu. And then kogik wadhi kanye. Ing'eyo BOJ, Kenya ok en Arab country. Ing'en Arab country ma ji wuok dichiel, mobilize, ma jo piny wuok pe ni igolo president. Mani ng'eni kada wach kamano, nikech kopo ni en weche mag tiagas. Okango koko tiagas kako goya tiagas. Wan gi hope. Wan gi hope nalo kod, abedo gi hope nalo NASA. Maonge ngama okongo nyalo nyisa wach tiagas. Sani rally mwana no wamiyo gini wan ongo tiagas migogi. Sani gidwa dhi rally gibro wuoyo nikech gitimo tijgi e tich kako position. Lakini gima dwaro nyiso kango niya. Giwe agenda maduong'. Agenda maduong' niya. Referee madhi yier election. Midhi yierni. Gino giwuoye. Namba 2, jogi nchoneno, nitie jomoko ma igi lit, manchoneno ka Ruto dhi Luoland. Ruto dhi launch projects. Luoland makoro giwacho ni ere kaka jo Luoland manche Ruto okogo ni Ruto kura imiyo projects. Lakini wan koro onge project miyo. Koro gidwa tiyo gi jakom mondo okel koko ni Luo Nyanza winjo kaka wacho ni koro jogem no cha jogem. Onge gi jogem Rigathi Gachagua wacho maber ni wan wadhi iko magoha. To iko magoha ni wadhi miyo ji chiemo. Onge gima rach kanyo. Koro ing'eni seche ma wacho ni dhi miyo ji chiemo. Ere shida. Koro ing'eni gima kango gine dwaro. Ni mondo jogem odhi ogo Rigathi Gachagua. Jogem odhi ogo Ruto. Jogem odhi ogo Ruto. Mondo koso projects manche Ruto opromise ka. Koro onge kaki dhi tim. Propaganda. Onge. Agombo kama. Mondo ng'ama neno wabendo winj gik muwacho. Ng'ato ka ng'ato nigi thuolo mar wacho. Abro mi thuolo. Apenjo kama endi Omulo Junior. Ko wacho nudhi nyime gi tiyo ne jopiny. To gik ma jogi timo chando unang'o. Ok udhi nyime gi jopiny mondo kik ufocus on gik ma gitimo. Ing'eyo nyaka ing'i gima iluongo ni impact assessment. Ing'eni kija siasa. Bin jogi buogo mbi moro. Onge mbi. Iwinjo onge mbi. Wan onge shida. Wan gima mina na wuoyo kama. Gima na okango miya thuolo. Ibo miyi thuolo. Akegi machande. Iwinjo. Nitie gima iluongo ni impact assessment. Sama jakom wacho no okotambua. Ni Ruto no ok en president.
Jakom en kiongozi, Jakom en jatelo mar Kenya. Jakom ncho yier gi milion adi. Nti embe en gi numbers, en gi jolupne. Jo Nyanza nogo ne Jakom almost 90%. Seche ma Jakom wacho ne ok yango Ruto kaka ker. Ineno kata mana gigi miluongo ni picha moko mag Ruto ka. Ji nyalo golo fees. Ma wacho ni wan Ruto no kodwa. Koro gima denyo wania no siketno TikTok chun ngaro ni nyaka ket picha mar president. Mago no setimorega. Lakini no sikelnwa ringo e mesa. Ruto nyosa promise projects Manyanza. Seche ma Jakom wacho kamano, mano nyiso ni ya e mind mag joka, joma nigi kodwa gi ich lit, ma igni ka igni e beach kokalo ni wan ineno wa kaka jo opposition. Chiemo mokelo kwele mesani. Ntie joma nyalo insight, makupo ni kero dhi kata Nyanza, to kokobet, to Ruto wacho ni an tedo kelo no projects, neno ka koro utamuru wacho ni an koro kan ker mar Kenya. Ingeni igni e beach go, walalo. To ntie cooperation between county government gi national government. Monego be ni jogi konyo ntie projects ma national government nyalo timo, tie ma county government timo. Namba 2, seche ma gigo wach kama. Ingeni nyaka wangi kaka siasa ringo. Adier ni kanye. Ere kaka wakonyo ji? What is the way forward? Ere kaka wana wanyalo keto ji gi piki ponki moko manche winjo kiwache kot ni piki ponki, yani merry go round. Merry go round ni wan obro temo ma merry go round maonge straightforward ni my way forward ni wan kwa se wuok kampunji to wawuok mingi to wadi state house. Ingene kwache kama na kata kwache ni ntie jo Uganda moko biro golo Ruto president. To mano wanyalo wacho ni sawa. Erokamano. Wan je Uganda waonge go. Okango duok gigi ma abiro duoko kendo ratiro. Moda penjo. Omulo. Waonge gi wasi mora. Waonge gi chandruok mora ka Ruto okawo maendeleo to kelo Nyanza. Katiba nyiso wania Ruto nigi authority mar national unity in a symbol. Yani en ranyisi mar riwruok. Kendo nyiso wania Ruto nyaka rit chik mar unity ma Kenya ka and human rights. Mar maandamano go nyakurite, mar wuo nyakurite. To gima wadwaro kendo ter maandamano go oter idongo nango dongruok duto tete Nyanza. Nikech jo Nyanza go be mana jo Kenya. Kendo chik wacho ni services mag government nyaka giyudi karuore gi ratiro mar chik. Oken gima ne osaya, oken asaya, oken secho, okwasechi. Mano nyaka wayudi. To kendo gima mulo wacho kanyo ni county government gi national government. Katiba wacho ni gibiro winjore gibiro ngoni mutual relation on basis of consultation and cooperation. Nyaka timre. Gladys Wanga katiyo gi Ruto wano onge wach nikech mano nyaka timre. Ochila yako katiyo gi mano onge wach. To gima nyaka wange. Serikal ma okweyango. Gima nyaka wange. Gitiyo gi serikal ma okweyango. Gima nyaka wange. Nitiere gima omulo gi nok dwar wacho ka. Gima omulo ok dwar wacho en niya kura mano kaloni. Jose kamago no medo koso no komedo. To kura mano kalogi. Ne gikwalo koso gikwalo. Kura mano kaloni. Ne gitimo kamano koso gitimo. Omulo ok nyal duoko mano. Emomi wadwaro ni audit nyaka tim. To ka audit wuok maler ayanga to wacho ni Raila Amolo Odinga no yudo gini. To bende wabro neno mana kaka wadhi. To sani tulonge. Omulo gini dwaro ni mondo koro wachak bayo wach, wachak kelo tulo mondo gikel police ochak law record. Okwana yienu ngang nikech jopiny oseriekore. Tactic mo wacho chanwa weyo. Koro ranyisi omulo. Watiyo gi tactic manyien. Tactic manyien en ni wanyisou to wamuro kama to wadhi. Wanyisou wamuro kama to wadhi. Na neno kuseluor na kaka giterni ka Narok, ne giterni Kiambu. Gibiro terni nyaka watiek tijini. Tijini korumo VOJ. To ibiro neno kaka piny biro duogo mayom. Nikech sani nitiere ngima osedhi malo. To gik ma Raila Amolo Odinga timo gi jo Azimio. Ok otim nikech en Raila Amolo Odinga kende. Gini watimo nikech jo piny owacho ni sani ngima ni malo. Ne giwacho ni gibiro duoko ngima piny. Ok giduoko. Ne giwacho ni gibiro duoko school fee piny. Ok giduoko. Ne giwacho ni gibiro duoko be chiemo piny. Ok giduoko. Nyaka koro wati. Ne giwacho ni gidwaro robust opposition. Kisungu. Yes. To kakoro jo opposition mane giluongo opposition owuok oko. To gichako ywak. Tiene ni udwaro robust mane. Wakonyu nade. Konyo en ni ratiro modwa miyo ni nyaka wadhi kodu mbele kendo nyaka wagolu e chik yor chik. Erokamano. De wan gi sirikal e Kenya ka gisane. Kaluwore gi IBC, abiro duoki. Kaluwore gi IBC, kaluwore gi Supreme Court. Wan go. Nikech no wacho ni Ruto nosechamo muma. Muma no chamo. No wacho ni giseyierore. Jatende wuon msani giluongo ni Prime Minister Mudavadi.
tiende ni tiere sirikal moro kanyo to kiwang'iyo nonro wan wacho ni mano beda to kaka pachwa mabe chiko yienwa wacho wan okwane nikech gimomiyo okwane sirikal iloso go oganda dhi to dumbo ombulu to kane ombulu mano adumboni ema ok okelo sirikal kara sirikal ere erokamano mano gima wadwoko erokamano koro une opposition wan waonge opposition ayie to wan oko nikech ne gidonjo iye kata gi dirisha to wan wadwano donj kata gi dhot emomiyo wacho ni wan kane gidonjo gi dirisha wabiro gologi e dhot to wang'eyo gima gidwa tego wago gidwa mondo wawach weche moko ma ok odhi kare mondo gichak wacho ni wan wa insight ji gidwa mondo gimiwa mirima mondo wayiwa ok wan ayienegi emomiyo wanyisogi ni wan wabiro timo gimiluongo ni public consultation ni luongo gi luongo nang'o poro wach gi jopiny kata lalruok gi jopiny sama koro waporo wach jopiny katiba to wacho niya gimoro amora mitimo nyaka jopiny ng'e ni gini itime nang'o itime gi ng'a titime sadi mane poro wach emomiyo wadwa dhi ir ji 1,8 mane ogone Raila Amolo Odinga kura to wabiro penjogi jogi noseyierore ne gidonjo kacha watem gi nade to gima gibiro nyisowa cha ema wabiro timo koro mulo gimiwacho ni end game cha we dhi e mbele faras bede ng'e faras biro nyoni erokamano ahinya wakawo yo nyakwara baga jwang biro chuno ni ka waduogo to abi abede kinde ji ariyogi nikech abed jethek mang'won mar mondo mi lweny moro amora kik tugre e studio ka nyakwara baga jwang obed piny maliet ratilo yiengore kon mane ka waduogo wabiro ng'eyo matut ni to giko mag buchegi en ang'o dibed ne gibiro konyo duoko chien nengo mar ngima ma jopiny osebedo ka ywago no bembogi koso nang'o ma timore ka migosi Raila Amolo Odinga nyokwayo mondo mi tim nonro matut ewi gimoluongo ni mibadhi manobedo e duoko mar ombulu mar komaten piny Kenya e yiero ma higa mokalo chien iwacho nang'o nyakwara baga jwang ratilo oyiengore kon mane ma en ratilo ka oywe madundo kete mana ka Raundi ya tindi kotika rabotaka imenyasai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Nasai mbiana chorete. Hagi nombogo boli mbai wana ina boli ga. Hozima da gati ya kichi. Karo masachi hoteli yeye. Ne raroti. Ombogo tabwati baga. Ngitate muntagochi. Otaite somoni yaku. Aseke njutata kitibosoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune yamate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege teacher. Egosori enyeke gima. Yarule liko aseviu sasa bono. Weche manyien muoch pile ka pile. Kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome. Kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kind joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba achiel e keyo weche manyien. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, pop. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *3
#280#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Halftime markets. Correct scores, handicaps, double chances, corners, goal scorers, penalties, and full-time results. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Wakakuja tena wakafanya ukarabati sijui gani, wakapata nusu mkate. Hii hawapati. Tuko na thibitisho ya kwamba hakushinda, alishindwa. Tendre uruoga Azimio la Umoja dwaro ni tim nonro matute wi duoko mar yiero mokalo ka jota sirkal to medo kwedo weche mag Azimio. An aonge ikruok moro malong' ahinya. Buge matemo na nyiew to ba nyiew nus nikech aonge pesa madanyiew kata buge go full te. Somo mar sekondar madundo chakore ayanga kiny ka ywak to pod nitie ni jonyuol donje ofukegi mar neno ni nyithindgi odonje sikul. Adhi maber to namoro mondo mi atiek skul. To kodo kong tuma nogoya ema nobedo na shida. Lek nato nagombo mondo mi abed injinia. Nikech kata jopuonje ne paka ni na bere physics. E report makende kawuono, warango sigand rawera ma tuo ndul mene ogol e skul to sani loso doli kaka yor yudo yuto. Nyakora Mgajwang oganda moko wacho ni omoke oliel obebni dibedni deng bed gima bera inya kantiere kod masin moro moyedhi ma nego mach. Kata kamano wane iye ka en ratiro yengore kornga omulo Junior koso Fredo Kango watemo nono matut moko kuom weche mag siasa ma osebedo katimre kinde mokalo chien. Weche pod thoth ka Nyakora Mgajwang. Erokamano maduong' ahinya ne Dr. Jeremy Odhiambo kanitiere oko mar piny Kenya wacho ni achiel kuom gik mane Azimio nonego beni timo en sumo paro mar IPPG mar makaman 97 mane duond buche mag siasa ne jogo nyon ni gime nyaka koro gibed gi migawo maduong' e manyo commissioners mag duol gi kineno mane onego beni kotayo weche mag yiero Nyakora Mogi. Erokamano ahinya mulo kawuono odie kona gi Fred ngise ni ma is an illegitimate government kendo kwayo mar koso chulo osuru en gima duong' mokalo. Penyna omulo ni to be omor gi okang' ma jatende sani koro siek godo mar medo juogo jo Kenya. Machielo kaendi bende wacho ni makajuma President Ruto's administration is full of lies and promises ma poko chako kada mana chiwogi. Tinende projects man jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mano chako emano ka koro to ogundho kinde ka kinde. Makaji wapenyna Fred Okango ni to ne waseiko chon gido ne wachako gol maiti kende bur. Oh, okay. Atio mos atio gidoluo mar golo ringre e bugo kaloro koda janeno moro message ni kada otene ni owacho ni odwa ni chak gol ringre e bur mano saik tarik 13 dwe mar 9 chieng' Kasarani ka William Ruto ne chamo mar apis ma jakom owuon owacho ni tiuru gi sirikal mar the day. Iwinjo VOJ janeno wano en mana kare wacho ne iko to nose iki to kano iki tiyudo kaka ni iko gimo pogore dong idhi golo ti iko gimo makare emomiyo wan wawacho nu ubiro gi oda mar court wan wabiro gi oda oda ni mar jopiny to jopiny wacho ni ni ng'amo ikni oken macha oke ng'acha goluru ng'acha oko uiko ng'amo pogore emomiyo wacho ni sirikal masani sirikal William Ruto mano chamo momani sirikal ni kane wang'iyo kaluwore gi jago oporo mabende waluoro kendo jago oporo mabende bedo protected waneno ka sirikal ni ok dhi maber to kata kimiyo gi kamano tiwinjo omulo gini gi jotende wacho ni gitiyo ni gin sani ok gidwa siasa to ne giwacho ni gibiro tiyo maber kane gigo gine ne wan ka kane gigo siasa ne gikono ni ok gibi olo ngam ndalo 140 mokalo
jatendgi oseolo gowi mar bilion 500. Naneno ka jo fwambo gi keyo kelo to gichaki du ni en mana bilion 187. King'iyo olo mane Uhuru Kenyatta olo e higni 5 tin ne magise olo ndalo 140. To king'iyo kendo ne giwacho ni gin ka gidonja ni bech mogo dok piny ne $100. Kawuono pod mogo en malo mar $100. Ne giwacho kidonja ni ochamo moko keto mo mapiny ni to ni obdhi diri cartel, state capture. Kawuono parliament captured, executive captured, judiciary captured, commissions captured, public captured. Magi state capture mongirore jo mulo girigi. Momiyo wacho ni mondo mikoro jo piny oling mos to gingi kuma migosi Raila Amolo Odinga tero gieni. Nekech gini Raila Amolo Odinga ok tim nekech odwaro. Gin giwacho Raila Amolo Odinga ni dwaro mosruok. Wan ok wadwa mosruok kendo anuoyo. Wadwaro adiera. To adiera mwadwaro ni mondo jo piny bende obed gi chike masirogi matiyo kendo makelo gi konyruok kaka jo piny ohero. Mane gima timore. Erokamano. Omulo en ang'o machando japiny gi sani? Ing'eyo kama obete kaka jo sirikal. Ing'eyo VOJ adhi duoki. Kapok aduoki die gik wariam ne jopiny. Nikech okango no wuoyo wach mar strong opposition. To an kaka Kenya Kwanza no wacho maber niya ni office mwadwa create mwada kelo apis mar opposition leader ok en mar jakom. Wadwaro ni election katimore wadwaro system mar UK cha ma opposition leader bedo gi power mar wacho wach policies mar pingo serikal, gik ma serikal ok dhi maber to pingo, gima serikal timo maber opako, titere weche mag policies to bedo gi thuolo mar address parliament, mar address jopiny e yo ma modimbore to piny bedo gi kwe. Ting'ene system mapo gi change ni en pile igni 5 ka igni 5 wan opposition magin gidwaro en opposition mar kelo koko, opposition mar kelo juok jo piny ni revolution dhiye to kumi revolution na dhiye no onge. Paro ni manyocha nitie BBI gima ne gi propose e BBI lakini sani kan wacho ni wamiyo gi office no gidwa. Iwinjo ka giwacho ni gin gima joma koro gidwa ni mondo bio tim nonro ka gin jo European Union. Gin gi pod gi manyo wazungu mondo dio mediate. Ting'ene Kenya ka onge kama audit ibiro tim. IBC sani ji dhi yiero IBC. Kanjo gikelo wacha IPPG cha. Jo mi dhi yier ka anyalo goni kwan nikech ing'ene wawacha cha diere. Ji abiro mi dhi yiergi. Idhi yiergi kanye. Ing'ene okango ginono go bed ni nyiso jo piny adier mantie. An gi penje yie kanya dwan mar lumo Martin. Paro ma Kenya Kwanza nigo en loso upinzani mongirore. Mano jatend piny Kenya Dr. William Ruto wacho kamano. Yes. Kane ji osewuok e yiero ma bunge mar 13 osechako tich. Ne waneno ka jod bura moko mane nitiere buo mabul mar Azimio. Noser modok korka sirikal. Be mano pod nitiere paro mar loso upinzani mongirore? Ing'eni nyaka ing'eni katiba no boyie gima oluongo ni right of association. Ing'eni ng'ata ma ja siasa nyalo doko modwaro. Gimoro miwacho ni ng'ato no yuk na jamna mago onge. Ka jo Jubilee no wuok, joko ser giri gi ji. Onyisi gini koro un gimodwaro ni wan jo kaka jo Mount Kenya wadwa timo biashara. Joko nindo piny sani gidwaro development. Okango ni go koko ka wan jowa ibro wach ni gino gitambua, gino giyie ni kere president. Wan wada beda in next 5 years jo Mount Kenya timo biashara. Koro gimena nadwaro ka ni wawacha dieri. Sani jakom no wacho maber ni en gi pichni ni Chebukati gi nincho dhi ode. Ma en gi pichni mobro dhi golo. To koro ka poni Chebukati gi buyo gine okawach ni encourage corruption kata gik machalo kamago. Lakini ana penjora kako mulo kaka Kenya Kwanza. Koponi Chebukati gi nincho biro no yukne gi jamna. Ang'amo ni yuko ne jamna sandong dikoro jakom president. Ma ing'ene sani kokoro wacho ni ncho obiro kucho kancho dwaro jamna to kuyuko ne. Ang'amo kacha no jopiny. Lakini gima da wacho miya gima kichi penja question. Ing'ene kancho wadonje e government. To Ruto ncho promise ni within 100 days nti gik manyako tim. Mokwongo nowacho no dhi kelo Hustlers Fund. Nowacho ni an gi plan. Okelo Hustlers Fund. Mano dongo kelo. Number 2 nowacho no dhi appoint judges. Dongo appoint. Number 3 nowacho no dhi duoko bech fertilizer piny. Dongo duoko. Number 4 nowacho no dhi tero bech chiemo piny, bech mogo gi bech mafuta.
to duogo explain nikech mana nyisi ni nitie gik ma jakom gine ne wache pale mane wacho jakaranda ma wan wayiego nikech gitiyo kaka opposition ka giwacho ni bech gik moko de piny oko de piny to wambe wowuok oko to wanyiso gigi momiyo nikech mokwongo ne nitie cartels macharan gimiluongo ni subsidy to koro ngene cartels go ofwenyo ni koro onge kaka ginyalo golo mogo kumachielo mondo gibi wase pesa mang'eny kabisa. En pesa di muse yudo kokalo kuom cartels mane omako mafuanda wach mar subsidies gi. Namba chiel nowawito bilion 4 pile di musere. Namba riyo e fuel subsidy manikelo ni nitie fuel subsidy nowito pesa mang'eny kabisa to mane miyo no budget mane wakele parliament makuri the team 3.6 trillion ineno ko waduoke piny gi 300 billion mano nyiso ni ya budget mokalo cha ne ni mbele gi 900 billion koro ngene borrowing moro me ineno koro kango duogo go jopiny ni nitie gimiluongo ni concessional loan nitie loan moro mokawo ka baga nitie gin kawo loan China ukure nitie pesa ma nyaka team go development kaka dwaro but nitie priority kaka housing priority number 1 wana focus gimiluongo ni production gi value addition wadani jopiny ko puro waket chame dero to chamo kesekelo mbele ka ne gisefwenyo ni mbele ka piny cham di dok piny mogo di dok piny fuel di dok piny koro onge kaka gido go siasa erokamano Fred giko mar wuodhu ni en ole mane mo ogeto nyago nikech jakenya masane wacho ni school fees chandogi weche magimani malo uluongo gi buche mag timo lalruok kapok aduoki endge maru en mane abiro nyisi sani kapok aduoki nitie gimoro omulo wach manyaka arekebisha maber iwinjo weche mag official opposition leader miwacho ni Attorney General mailuongo ni Justin Muturi mabende nende speaker kono ji ni obro tinka gi article 108 manyiso leaders in parliament majority and minority tinka tieni en odwa ketho chik kaka chiko dwaro to wacho ni ok bi dhi e referendum to chik to wacho ni gimora mora mabiro nyono kanyo mar parliament nyaka jopiny sir e referendum iwinjo gima gikelo no namba 2 to giwacho ni jakanyo no mano bero namba 2 cha ema dhi bende e National Assembly koro gidwa kelo Raila Amolo Odinga ni mano koro be National Assembly Martha Karua bende Senate ni mane opposition mano ok opposition we already have one gi majority leader National Assembly one gi majority leader national minority and minority a National Senate mano margi kane William Ruto o propose no dwaro odwa ketho emo mino no ka wabedo chironye ni waneni ka kibirono nitiela paga boro bed mos namba 2 iwacho ni en endge mane VOJ abiro nyisi endgame en duoko ngima piny duoko maisha piny endgame en duoko mogo piny endgame en duoko school fee piny endgame en keto sirikar ma oyier gi jopiny e State House endgame en keto yore mag mibadhgi ogolo oko nikech ni neno kane gidonja ni to koro cases iluora piny luar mana kama embe mochiek Ukambani pup Rigathi mare piny Aisha Jumwa piny Kiangawa piny gini ineno gini en gima nyaka jopiny koro ngimos nikech kane jogi odonjo to jogo odonjo kata gabal to koro giduwo pi omulo giduwo pi wano kwan wayieni gidu pigni ler emomiyo ng'ama ler manyaka bed kacha to katieko to wacho niya omulo wano waseyie ni nukawo muma waseyie ni un koro nuwacho ni sirikal no kel gi Yesu emomiyo wan wacho ni sama koro unu tiyono to wambe Yesu tiyonwa nitie wer moro mane giwero ni otiyo talingalinga Yesu tiyo talingalinga omulo Yesu koro tiyo twaling ne kaka Yesu kamago no kiroko koro kel milion 8 mane Raila Amolo Odinga oyombogo utatni VOJ jopiny ong'eyo kuma dhiye sama gidonjo jakaranda tipenjo ni to jogi endi to maisha matek to gidhi kacha nang'o gidhi kacha nikech gini mirimo oingogi ok ginyal chulo school fee ok ginyal chulo ot ok ginyal timo gimoro amora piny pek tuno jod Kenya nyaka koro Raila Amolo Odinga tim kijni nikech jopiny dware mondo tim wan wasenyiso Raila Amolo Odinga
Gini okitim nekech Raila Amolo Odinga. Gini nyaka tim nekech million 40 ma jopiny gi ng'i. Giwacho ni sama ne jogi kwalo kura ne in kanye. Sama ne jogi gowa ne in kanye. Sama ne jogi ne ketho cases mag corruption ne in kanye. Nyaka koro wachom gini tir. Emomiyo wan wakonogi. Kata gitim manang'o. Kata ukel tiagas, ukel police, ukel DCI, ukel ang'o, jopiny oseramo ngang'. Wano kwanwa kinyu, wabiro biro mos, to kumwa chomo cha. Kwa tieko 47, tuwaduogo Nairobi ka. To jo Azimio, jodongo Orlando, ni koro wase wuotho. Jopiny osenyisowa poro pincha. Koro uchomo kanye. Kagi wacho, ni koro wadonjo State House, to wanadonji. To kagi wacho, ni koro wadhi mosore, to wana mosre. To sani, no wacho ni wan mosro kwa kwadwa. Okwadwa donjo State House. Wabiro rito, gima mondo jopiny biro nyisowa. Ka jopiny nyiso ni mosro nyaka bedie? Jopiny mo wacho. Erokamano ahinya. Iwinjo ko wacho ni wan momiyo gi jogo oporo. Neno kango gi no changa jikiwa. Ingeni seche moko, ingeni nitie nyaka ibed gi plan. Iwinjo ko wacho ni gik mowacho go ler. Kama gik ma giparo e weche mag keto government tesre. Mano sawa. Lakini moro mi do wuondo jopiny ni wadaluore to onge kaka wadhi golo Ruto kaka president. Mano waketho sa. Emiyo kade no wacho ni Nyasaye tia lakini wambe de joma wero ni wan mana welo piny mamwalo ka. Ingeni sama wan welo ni wan joma wadhi to wakalo. Seche ma government okelonwa alote mesa giringo ni kaka jo Nyanza. Gik moko ma giwacho ni buy the lost cha skune midwa los Nyanza, barabara migero Nyanza, wambe wadatiyo gi mana gi sirikal mar Ruto ni, madhi higni 5 ni. Koro koko moro moda kelo wano kodhi go gi tear gas, onge ngama wacho ni dhi kelo kata kawuono no wamiyo gi security. In fact, sani onge maandamano madhi timore, anase nyiso okango pile. Ni maandamano mano wadhi e ndalo NASA. Opogore gi maandamano sani. Sani onge tear gas midhi go, onge kata rally minano gitimo ni. Onge. Lakini ka giketo government tesre to wano wamiyo gi thuolo kendo mane kaka omulo thothne onego bedni time. Thothne ka winjo ka waneno ote ma jo Azimio okango ndiko wach mar maandamano ni to thothne ok bediga. En mana mar poro wach. Okange ni maandamano ni ugolega kanye un. Gin gigola maandamano ni kanye. Iwinjo ma negi wacho Jakaranda kawuono. Ma onge negi wacho ni kagi luongo. Giwacho ni wabuogi maandamano kagi luongo. To gibrodhi nikech wang'eyo mane gima timore. Ing'eni nyaka ing'e kaka pattern ringo. E siasa ing'iyo ni chien ka ne chalo nade to mbele ka chalo nade. Koro wan gima wanyisogi ni keto government tesre mano ber. Kendo timo barasa mano siasa. Kaya gidwa timo siasa gitim siasa. Lakini giwejo piny especially jo piny madwaro development o tim development. Ka nitie gik ma issues mantie ma ji nyalo wuoyo to ji nyalo wuoyo. Mane kaka inyalo. Wach mari mogik. Wach mara mogik. Yes. Wan okwatamore wach maendeleo. Ne wasewacho. Wan kaka Azimio, gwenge ma Azimio te, mago jo Kenya machulo usuru. Kendo wach mar Zakayo ni. Ingeni kane Yesu donjo Jericho. To kodonjo Jericho, to Zakayo nyadundo, odhi yen malo. To neno Yesu koni Lord piny Zakayo. Kawuono ni wendona. Wadwa ni mondo omulo giro lor piny kuma ginie malo cha. Omulo gilangi, loruru piny. Yesu se donjo. Wano kwa tamore maendeleo ni wayiego tete. To gimwa wacho. Sami kelo maendeleo. Mikelo gi sirikal moko yango. Kel maendeleo ni nikech in sirikal. Kel maendeleo nikech pende pinyo wacho ni maendeleo nyaka bed kamoro amora. To mano ok nyis ni ok wabi penji gima ni timo gi jo sirikal. Erokamano ahinya. Koro ng'ene wach mari mogik. Maendeleo midwa kel gi sirikal. Wach mari mogik. Sirikal mogi yango. Wach mari mogik. Tema dwano gi kel maendeleo. Ing'eyo VOJ ma jogi gin dhano o gin Nyasaye. Ing'eni seche mewacho ni ok yango ng'ato kaka ker. Ng'ane en dhano. Gino notimore ndalo Kenyatta. Mano gingo dingo opogore gi Kenyatta. Nogo negi ji Kisumo nikech ne nitie dhawo. Ndalo Moi kane wamosore gi Uhuru Kenyatta neno ka koro Kisumo chak losi. Ing'eni jogi gimbe gin gi pachgi. Wacho ni koro kusepingo nikech mane kaka gipent kaka gigoga gin rangi. Koro okango gini kaka giketo government tesre. Gigera tesre lakini giwere ni gigeni Ruto en president mama na dir makende gikete wigi kata embo yie. Erokamano nyakwara Mugajwang. Yesu tiyo talenga kod wan mana wele bo piny ka. Ratiro yiengore kor nga nyakwara Mugajwang. Ibiro ngado kendi gi wi nyakwara Mugajwang ni to giko mar buche ma kweth mar Azimio la Umoja tinende luongo kinde ka kinde nyakwara Mugajwang. Iparo na kani asome ote mag jopiny kaendi. Bob Odhiambo ng'isa kanyo ni Makajuma
en gima mar Azimio en medo sundo sirikal mondo tim tije kaka dwarre. Morris Dianga wacho ni oimore ni konna omulo ni obed mos ka en jaluo mar adier. Erokamano udong' ahinya. Akubo penyna omulo ni to ka giwacho ni gisave pesa subsidy kare gitiyo ne ng'a nikech onego gi address welfare mar jopiny. Sama gisave pesa subsidy to japiny ywak ni bech gik moko ni malo. To koro gitiyo ne ng'a then. Erokamano udong' ahinya. Yudo ote mari kama ber. Wacho ka ni Omera wuod Juma rwak helmet kik goyi lero. Atin liet kaka wuono ni jakom kowacho ni left to en left. Kowacho ni south to en south. Ama no nyango wacho kamano nyakolom gajwang'. Mane mokelo giko maratilo ki odhiambo makawuono nyakolom gajwang'. Kaka pile ma en chenro bende medo yiengo weche moko mopogore opogore mag siasa e Kenya kama ngima. Ka kamano elo wenda mano Fredo Kango kachiel kod Omulo Junior. Ng'ata. Oriti makawuono nyakolom gajwang'. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhi gore gi jogi yor loso mwandu? Wawinji maler, penjane penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma heshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Maisha yangu yamekwenda viral. Yesu amenifunga namba sirio. Adui zangu wamebaki na video. I am a fighter. It is better. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza star 811 star 380 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. E odiochieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin.